Doyudgo pesa bochop mondo odhi omany nyathino. Wantiere gi geno ni jogo duto ma bende owito johera magi Shakahola biro yudo duoko makende. Ka wadhi e nyasi ma bende omako piny ngima odiechieng' ma kawuono en ni King Charles kod jaode Camilla osedhi kawuono kaka Kingi kod Queen mar piny Ingereza. E nyasi mar tipo mano obagi Westminster Abbey mano Buckingham. Mire mar oganda nochopo bedo joneno ka Charles kod Camilla kawo kom duong' ayanga mano higni 70 tok nyasi ma kamano ne tim e par Kingi ma Ingereza. Charles nobedo e kom loch tarik 8 dwe mar 9 higa mokalo tok tho mar min mare Queen Elizabeth mar 2. To kaka Simfros Okinda leronwa, kit twech, kit faras kod kit dhano manochopo Buckingham nonyiso picha mar kido kod timbe anyuola joka Kingi. Westminster Abbey. Wuoth mar arieya mochomo par Kingi ma Buckingham e chakruok mar nyasi mar sidhayanga King Charles mar 3 kod minode Queen Camilla Rosemary. Othiwi ma nyamsungu miywayo gi faras mar ochere ma iwgi odhukno imane oting'o Kingi kod Queen. Mire mar oganda nochano laini e geng apaya ka gibedo joneno e nyasini mosebedi kibago ka chakre higa mar 1066. Motelo ne ma, joben mopogore opogore nopangore oko mar par Kingi. Ogudu kopie wigi kendo ka giting'o tiendgi malo gi piny kaka masin moswichi. Ei par Kingi, wer obagi. Dhano twere ka nyasi mar sidho Kingi chakore ayanga. Nyasi mibago higni 70 tok nyasi maket gi ma manobagi higa mar 1953 kisidho mosenindo Queen Elizabeth mar 2. Ogudu manikod ranyisi mar telo nosidhi ewi King Charles. Kamano en ogudu ma sani nikod higni 360 mar St Edwards. Kom manyasi molos gi mula en mano manolosi e higa mar 1300 imane Kingi obetie kisidhe. King Charles nokawo kom loch tarik 8 dwe mar 9 higa mar 2022. King Charles Philip Arthur George nonyuol tarik 14 dwe mar 11 higa mar 1948. Queen Camilla Rosemary Shand nonyuol tarik 17 dwe mar 7 higa mar 1947. Kingi kod Queen notimo arus margi e higa mar 2005. King Charles en Charles mar 3 e laini mar kawo kom loch. E chenro mar kawo telo e piny Ingeresa, tok King Charles mar 3, komno biro dhi ne wuod King Charles mokwongo, Prince William. Tok Prince William, kom duong' mar Kingi ma Ingeresa ochomo wuod Prince William mokwongo ma en Prince George of Wales. Simfros Okinda, Ramogi TV. Anyisi ni nene nyasi kanyero ma bende omako wang' ji odiechieng' ma kawuono mano kanyero king'iyo kit twech kod chandruok ma bende obedo. Erokamano.